Jagono maduong' mar kotu Francis Atwoli opuoyo jatend piny William Ruto kuom bedo kod romo kod jopuonj ma pacho ka kendo go kodgi mbaka. Atwoli okoni loso kod jotije kendo leronegi kama sirikal osechope kod weche mamulo dwachgi en ranyisi mar dewo jotich. Okoni riyo mar bero sekta mar somo pacho ka ni malo kendo kotudore kod jopuonj to kenge mabeyo ibiro chopie romono nyo obedo e kar jota mar jatend piny gi jopuonj mohingo 10,000. And has made a very wise move and a very fast move to make sure that he strengthens the arm of teaching and our education by meeting teachers and teachers fraternity. This has encouraged and has boosted the morale of teachers and the morale of parents who have their children in schools, and I know this will go a long way in making sure that our children in schools are okay, and all that are required to be done by teachers is done.